responsibilities and marwa wate. Wa kaka jopiny kaka neno ndara iketho samanda manucha. Macha tax wa. Okay, ni pesa moro ma jatelo golo fukoni ni loso go ndara. No, is our own money. Matiyo kacha. Kacha kogo oula en gima chandowa kata korwa nyatike. But nowadays okay na hinya kaka chon. Gima nokonyowa en irrigation man neno biro ne. Koro pine yaga malu sana. Then negi divert to now various places. Koro at least nokonyowa momi utinde piyokterwa hinya. But matters to catch. Ntembolea moko manuchi kata mnaka kupoki di kata mne keche weche mutende kod oula kata bedi ni kata mna jonyatike samoro no yudo yo machielo wase no kata mna Homa Bay oula makamana ngeni boys biro bedo kata mna kalose Kanu kinde mamoko ineno is a an samora penjoraga niya koso oula ne sirikal bidwa chieme nikech sasa ya ma budget obed allocated now to mitigate this crisis nikech da jogo molonye weche mag oula weche mag chan mar koth ging'eyo ni there are some measures mowinjore otim mondo oula kik bi ok ditamri ni koth kik chue but koth kochue nitiere mitigation nitiere strategies mowinjore otim nikech I'm sure ni nitiere pesa mogol miketo tenge ne tije ni pesa ni odhi kanye to ng'ama chame to be obed accounted for be nitie ng'a luwe koso donjo fuko no tigoye gi chung makoro ng'ama luwe onge then kadhi e weche mag kech gima golo kech en pur to wanyalo puro kwa yudo conducive environment as jopiny to omiwa mbolea chien kanyo to omiwa lope ni mbolea and it is so unfortunate ni ng'at jogo poko timnegi anything. This is so bad. Japiny ng'ato ong'iewo bolea gunia ata higher cost jomoko na ng'iewo 4,000 jomoko be ng'iewo bei mang'eny tiyudo ka sirikal ok kete gimoro ma gineno ni inyo jopiny alafu ka wacho wach baba nyalo tenore gi penjo mipenja wach jakom sani makamaka oteni makamano wachore la mulo dinga no hibro bedo kilose mane kintolo manok nyakorongo jong waka yuo matin kendo kodogo kang mar ariyo ote magi habro bedo kanywando mano mar mondo mi gi wach moro mabende dubede godo e kinde mabende waikore ne limbe mano mar that and pin Kenya